makare e kuonde duto mag goyo abal. Otieno Joab, Ramogi TV. Atimo mos mano kanyo ne lipot mar Otieno Joab. Wadhi nyime kama jagoro e migawo mar arita mano Laktar Raymond Omolo oyango ni jodong gweng' dhi chako yudo chudo margi mar dwe ka dwe juma manyien bang' kane oseket chudogi e bajet. Kane oloso e baraza mane obedogo gi jopiny e alap mar Rachuonyo e kar chung' od bura ma Karachuonyo, Omolo ne okoni chudo mar dwe ka dwe mane jatend piny William Ruto osingo ne jodong gweng' idhi chak chulogi dwe mar aboro ni. Okoni kichopo kata kochopo tich ariyo juma manyien to jodong gweng' te e tung' Kenya mangima dhi chako yudo chudogi mokwongo mar miyogi teko e tayo tijegi. Bende okoni jodong gweng' osejuang' kuom higni mathoth kata odogo ni gimako migawo maduong' e gwenge mopogore ka oyango ni chudo margi en achiel kuom singo mane jatend piny William Ruto ogolo ne oganda jo Kenya ma sani oketo e tim. Onyiso oganda Luo mondo otang' gi josiasa moko ma dwaro margi en mondo otergi ir kweth makwedo sirikal ka okoni jotelo ma kamago gin mana mago madwaro ni madwaro ne igi kendgi to gionge gi oganda Luo e chunygi. Dongo mag gweng'gi gisebedo nyaka ne wayud uhuru kata kapok oyud uhuru. Ng'ama nong'eyo kata ni gikonyo sirikal kendo gikonyo oganda mondo oyud ne gie gimoro matin ma ng'ato nyalo nyiewe kata mana airtime. Ne okawo higni prauchiel gi wiye gadek koro dhi 64 koro eka wuod lang'o ni obiro owacho ni yawa jodongo gi miyo gwengewa dhi maber nyaka wambe wayud negie gimoro matin ma ginyalo timo ang'owa ma ng'ato chuoyo e lwete e dwe ka dwe kendo chakore kiny. So by Tuesday latest jodong gweng' te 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 biro yudo girgi mokwongo nikech paro maliw, paro maber kendo otimogi kaluwore gi kaka nokwayo jo Kenya nafas mondo otel otelnegi. Kane pok wadhi e kura 2022 oluorore ma nyaka thurwa ka nobire kobedo gi ji togo mbaka ni to un ang'o machandou mokawo pach jo Kenya te kaeto okete manifesto mowacho ni kuyiera to an magi e gik madhi timo nyaka sama wachopeni onge gima President Ruto timo mane ok ochiko jo Kenya. So kiwinjo ka jomoko dwa wuoyo helu helu to onego upenjgi ni to un nochiko jo Kenya ang'o? Nyakoromogi wachak wakawo yo machielo chenro en mar rang'ich welo pod waduogo gi weche mag tuke.